Jakom riwruog jodong Luo, Ker Odungi Randa osiemo oganda mawuok e dhood Luo ni othegre gi gino mowacho ni okang' mar dhi ataro gi yamb siasa mafuto kochomo sirikal. Randa wacho ni jogo madhi ataro gi dwaro mar siro winjruok mar sirikal manyonda mar broad based inyalo bi kuong'. Owacho ni oganda Luo owinjore odong'ie ei sirikal kaka nowegi gi Raila Amolo Odinga. Awachonu niya, gi jodongo gi te, amiyou direction kawuono ni kama party leader nitie, kama Odiso Nyawang'a nitie, kar tutam, kanye mulo. Ere joma oyie gi tutam omiya badgi malo. Amiyou direction kaka ker maluo ni Raila wuo Nyalego yando wewa dhoot to kapo ni idhi kama chielo to abiro siemi gi lweta ma koracham matung' kata ilal nono. Uwinjo wachno? Joluo nyaka kaw joluo nyaka luw laini ma margi. Nitie tama nyocha olayo ma kata kichwake gi yien ok ochiegi. Mano e gin. To un ma un ka, oru wach ne oganda Luo ni nyaka waluw bang' Dr. Oburu gi Jawang'aya kama Raila noweyowa. Uwinjo wachno? Riwruok mar Azimio la Umoja koro obago romo mar poro wach ewi kaka gibiro dhach e kinde mabiro kuom telo ne yiero maduong' mar